samoro losna losa bochuli to dhi makata omenda ni no kichakine ere kami kete pogruok e kind wuoyo kodgi maber kae to bende neno ni pod biashara kata ohala odong' ohala miyude omenda mari kaka pile to kendo ok ni wuoyo kodgi maber makoro keti nyalo loso negi nono kata iloso negi gowi to gowi ni ok dhi maduogi. Koro wuoyo gi ji maber kae nitiere wuoyo gi ji maber e yore mopogore opogore. Lakini samoro amora miwuoyo gi jok manyiepo kuomi maber nyaka make sure ni gi understand ni wuoyo maber in terms of business. Koro thothne kaka jo ohala kuma wakose en ni ichako wuoyo maber tiwuok e weche ohala tichako wuoyo maber e yore mamoko mok mag ohala. Koro nego bed ni customer iset boundary mong'eyo maber niya an gi customer ni wuoyowa maber en mana ohala. Koro nyaka iger miluongo ni boundary e business kae to nyaka make it clear from day one ma customer obiro iri ni wanto wan osiepe lakini wan osiepe ohala. Gumoro amora ma wawacho must be transactional. Nyaka watim biashara. Weche mag ni seche moko iolo ng'ato to ok ochulo ni to seche moko be i ohala kae nyaka ikwan ga lal. Nitiere seche moko be customer inyalo trust ndalo mang'eny ma iole ga to chulo iole to chuli kaso chieng' moro ni iole maber to lal. Kendo do ka sano ko kiole mang'eny moloyo nikech ose build trust ni. Iyudo ni ma customer ni mosebiro iri kata higni 3 koro wacho ni dong' obiro ga to amiye to ooro ga bang'e kasto kamane kako lal. Koro seche moko e ohala kae be nitiere lal. But koro guma nyaka itim kaka jo ohala ni nyaka item matek minimize iduok percentage mar lal ni ping by all means mondo kik lal affect business ni. Nitiere kata natural calamities manyalo timore ohala kae milal. Kata kaka koro koth nyocho chwe matek ni nitiere jo ohala ma nyocho ko lalo gik moko to nyocho gipango lalo gik moko. Koro guma nyaka ing'e en boundary e ohala kae. Ni kata nyaminwa ong'eyo ni sama dhi iro wadwa ni loso gik madwa dhi loso gi to en tie ohala. Ochulo ot, en gi jotich mochulo, en gi gik monyiewo. Koro embe nyaka ong'e ni en owadwa lakini en e tich. Nyaka dhi machul X amount of money mondo embe ohala ne ni kik gore piny. Koro jo ohala ng'e maber relationship ber bedo osiep gi jok manyiepo iri ber lakini ng'is gi ging'e chon ni osiep ma wan go ni en osiep mar ohala. Exactly. Mwalimu eno bende weche motenre kod keto omenda investors yuayo ng'ama nyalo kawo omenda mare